Irio nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka kendo wapuonjore kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Penj laktar ikelonwa kod CIC Group. Ngima ni en mwandu ni. Ka CIC Group nyakwara Mugia Juang wan gi yie ni okang' mora mar ngima ni dwaro thieth makare ne in kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro mi thuolo makende mar yudo okumba mochwiny mar rito ngimani kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth minindo e od thieth. Klinik mag joma mine mapek, thieth mag lak, wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ni yudo masira manono maonge chudo mora mar omenda manyalo romo siling $1,000,000. Ne jowa ma higgi oseniang' tiende ni higni 60 kadhi nyime wanyalo dendo kacha ni seniors. Bende nitiere seniors Mediplan ma bende dhi bedo jakori e higni mag aeri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama kamoting'o nyaka riti pacho e kinde weche mamoko. To ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, CIC Cope Care Medical Cover e winjore kodi e yo maber kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani gi nyithindi kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Adwa ni mondo mi ikaw okang' gi laksechegi mondo mi yudo okumba mar thieth kodwa odiechieng' ma kawuono. Adwa ni or ote machuok kindiko ni medical cover e namba mar 22471 e kambi mar CIC en wacho to gitimo. Iluonga ni Ruth Otieno. Adwa rwako daktari wa entiere boma ma Kisumo kendo adwa ni mondo mi wagoye kode mbaka wang'iye kaka wanyalo konyore mondo mi wabed kod ngima makare. Machiegni profesa e chenro mar penj laktar. Oimore nyikwa Ramogi, agoyo erokamano ne Ramogi TV momiyowa thuolo mondo kawuono watwagie wach mag nyawo mag joma chuo. Erokamano ne daktari. Mori nyalo nyisowa ni nyingi ng'a? An iluonga ni Dr. Willis Oyieko. An mbalariany Maseno University. Kendo athietho Aga Khan Hospital Kisumu kod Kisumu Specialist Hospital. Mana kaka iwinjo no, mano en Dr. Oyieko wago kode mbaka kotenore kod weche mag nyawo mag joma chuo. En twak madwani mondo wabedi e piny wawinja ni to en ote mane mwanyalo wuoyo. Omiyo kamoro amora ma intiere wakaw thuolo matin wawinja ni to kawuono penj laktar chal nade, omiyo kik isud kata matin machiegni. Daktari, seche ma wadwa ni mondo wachak chenro ni achiel kachiel, mori nyalo nyisowa ni kwa wacho nyawo mar joma chuo en ang'o kata en organ mane e del ka ma wawuoye, nikech del oting'o fuoni mopogore opogore, to kwang'iyo nyawo onyalo bedo nyawo e fuon mane, to tij fuoni maduong' en ang'o? Nyawo mar dichuo owuok e organ miluongo ni rayongi. Iluongo wacho ni rayongi. Rayongi ka ok nyal tiyo maber to okelo nyawo mar dichuo. Nyiso ni nitie yore mang'eny momiyo rayongi mar ng'ama dichuo ok nyal tiyo maber. Gin kidienje, onyalo bedo weche mag tuoche mang'eny mag del. Onyalo bedo weche mag paro, onyalo kaka tuoche, nitie tuoche machalo kaka tuoche mag adundo, tuoche mag high blood pressure, tuoche mag sukari, tuoche mag ka ng'ato onwang'o kata ajali monding'e otur, kata yore makamago. Nitie bende weche manyalo kelo yo mar dichuo ka itiyo gi yien moko. Inyalo bet yien ma bende ondikni gi daktari kaka mag yien mag pressure kata mag tuo mar sukari. Inyalo bedo kaka sani nitie yien minyalo nyiewa e pharmacy. Iwuok idhi nyiewo yien mondo tablets moko kaka jomatindo sani odhi onyiewo yath omuonyo mondo owinj ka en hai kata odwano
ocham yath moko kata mag allergy kata ocham yath kata moko mag kweyo rem tichame e dos moro mamalo ma ok owinjore. Emomiyo dwarore ni ka in gi shida ma kama tidhi ir daktari, kik ichak thiedhori kendi. Nitie yore moko bende makelo shida ni kaka madho kong'o mang'eny, madho ndawa, iwacho ni lifestyle mari, ngima mari, nyaka ibed ng'ama orito ngimani. Ka ok irito ngimani, itimo gik moko ma ok owinjore, tinwang'o anwang'a ka teko mar dichuo koro onge, koro lal. Erokamano ahinya Daktari Amor mokalo ilere maber gigo ma samoro nyalo miyo joma chuo wito tekogi mag pacho. Kapok wadhi matut kata kapok wang'iyo kaka lifestyle kata kaka tuoche kata kaka yedhe mopogore opogore nyalo wito teko mar pacho mar joma chuo. Okipimnwa mana matin nono ni en chandruok mang'eny machal nade, en tuo kata chandruok ma ji mang'eny nitiere godo, koso en ji moko matin manyalo bedo kod chandruogni. Chandruok mar teko mar dichuo sani olandore ochalo na kaka tuoche mamoko. Inyalo nwang'o ni ji ma ja higni 40 nyaka higni 70 ka, nusgi nigi shida mar teko mar dichuo. Koro en shida en chandruok ma ok onego bed ni walingo ka iwinjo ka in kaka wabiro wacho nyime kanyo, dwarore ni mondo kik wiyi kuodi tidhi ir daktari inyise maler. Wan sani kaka daktache mag urology, ka koro biro ira kasewacho na weche ma chandi, to nyaka penje ni to ot irito nadi, irito ot maber koso nitie shida. Nikech wang'eyo ni nitie joma nitie gi shida to ok giwachi. Koro nyaka penjo, to kinyalo penjo ng'ato tiwa iyo ka koro kanda mano kar bende gimokele iri to wich kuot muone wachoni. Ma en chandruok ma ji mang'eny nitiere godo, kaka daktari wacho ni en chandruok ma ji nitiere godo to giling godo, ma kata ka ng'ato openji to inyalo wacho ni oyo wan mana maber. To daktari wacho kacha ni en chandruok ma ji machuo chakre higni 40 nyaka 70 nus gi nitiere kode, tiende ni en chandruok maduong' mokalo ma nyaka wawuoye, kendo Amor mokalo ni mano e mbaka ma wawuoye. Daktari ni pimonwa kacha gik mopogore opogore manyalo kelo chandruogni. Kuom ranyisi awinjo kimulo kacha lifestyle, kaka oganda odak, weche mag madho kong'o, weche mag madho ndawa. Awinjo kimulo kacha age factor, tiende ni chakre higni 40 nyaka 70 nus mar kwan jogi nitiere kod chandruogni. Awinjo kimulo kacha weche mag yedhe ma samoro ji tiyo godo kaka yedhe makweyo rem kod gik makamago. Nikech adwa ni mondo mi wang'e gini maler, matut, makare, wachakane kod lifestyle, kaka oganda odak, ahinya joma chuo manyalo miyo gi chandruogni tok higni 40, chakre 40 nyaka 70. Daktari, kapok adonjo e wach mag higni 40 kadhi nyime, waneno ka wachni osebet e higni ma kata jo higni 20 sani biro ni nigi shida mar chung'. Ng'ato ok nyal chung', en gi parruok kabisa. To en ja higni 23, ja higni 28, en ja higni 30, to shida chandruok bende koro makogi mana kaka mako joma dongo. Ng'eni kochakre higni 40 kadhi nyime, mano koro iluongo ni age, advanced age. Nikech teko mar dichuo nyaka dog chien, kaka del bende dok manyap kaka ng'ato dongo kendo bet gi higni mang'eny. To gima chandowa sani ni joma tindo sani nigi shida ni medere saidi. To gimedre saidi nikech lifestyle. Nikech joma tindo gidwa ni gidhi nyiew yien maka gimuonyo to gin hai. Jomoko ma chamo yien moko ma mihadarati, moko muonyo yath nikech odwa no nindi. To mago yien ma ing'iye to miyo teko rumo. Kendo joma tindo sani gi simu mantie ni
ging'iyo gimiluongo ni pornography, pichni migoyo ma joma nindore. King'iyo ng'iyo pichnigi, ka ok ing'iyogi to koro kidhi gi jarinda to onge, kech idwaro gima ng'iyo cha ma stimulate. Bende inuang'o ka nitie gimiluongo ni masturbation. Koro ikawo rayungi irudho mondo iwinj pogruokno. Kitimo kamano, ka koro inuang'o osiepni mineno ni mondo ibedgo kaka ng'ama osiepni, to ung'iyoru ang'iya nikech duong'ni ong'iyo gi stimulation ma strong. Sorry to say that. Nyiso ni kawaida ok onyal mana kirudhe matek. Strong stimulation emonyalo, to stimulation ma kawaida to ok onyal. Magi gik machando joma tindo. Yeah. Mano nyakwara Mugia Jwang' iwinjo ni kare ok en chandruok mar joma higi osedhi malo chakre 40 kende to nyaka joma tindo. Kato winjo kacha chandruogni gimomiyo nyalo biro kuom joma tindo, ahinya neno sinema ma ka ji bede achiel kaka profesa onyisowa kacha, tiyo kod yedhe ma meroji kaachiel kod tiyo kod samoro yedhe ma idwa ni mondo mi onindo teri kod weche makamago. Ka wang'iyo kaka gigi mulo kata kaka gigi rocho del, daktari bro medo leronwa ni seche ma ing'iyo sinema gi, seche ma imuonyo yedhe gi kaka yedhe ma mero ji gi, otimo system nade, otimo dendi nade momiyo ang' ibed kod nyao mar pacho kata nyao mag joma chuo. Daktari yena mondo mikora duoki ka otenre kod chakre higni 40 kadhi nyaka 70, une wachako kacha kod lifestyle, nipimonwa kacha ni kaka jodak weche mag kong'o, weche mag miadarati ma bende koro mako nyaka rawere ma pod tindo, kaka ji chiemo, ratil mag del kod gik makamago. Mulwa kaka gini mulo system kendo rocho system momiyo ng'ato no bed kod chandruogni. Higni kochakore 40 kadhi nyime, nitie tuoche madonje del. Kaka wacho tuoche mag adundo. Gimiluongo ni anatomy, leche mag adundo to gi leche mag rayungi odwa chalore. To leche mag rayungi odwa bet matin moloyo leche mag adundo. To ing'e ni mondo rayungi ochungi, dwaro ni remo nyaka ring dhi donji e lechego. Nyiso ni ka leche kisechako sida mar chung', nitie nyime kanyo ni ibiro bet gi sida mar adundo, nikech leche mag remo gi odwa chalore. To ochakore leche mag rayungi, aka koro biro doke mar adundo. Koro ang'o matimore? Nyiso ni ka in gi high blood pressure, to leche bet matin, they narrow down. Koro ka gi narrow down, to remo ok donji. To nikech chung' en remo madhi e rayungi, ka remo donjo matin to ok onyal chung'. Emomiyo sida mag adundo oluwore gi sida mar rayungi. Kendo inuang'o ni kantie blood pressure en leche mag remo koro ok giyawore, gibet ka gidiyore. Nikech gidiyore, ok ginyal tero remo maber mwalo kucha. Kaachiel gi shida mar sukari. Shida mar sukari bende ketho remo matindo tindo, kabiluongo ni capillaries matero
matero remo e rayungi. Kendo leche kaka nerves matindo tindo bende sida mar sukari ketho. Koro ka leche go kethore, koro gimiluongo ni sensation, feeling chande, koro onge, mit ma ng'ato nyalo winjo cha koro onge. Omiyo ok inyal chung' maber. Mano kuom shida mag heart to gi mag gine, mag diabetes. Koro kibiro wach mari yien michamo. Yien michamo ma kaboro miyo ng'ato bet high kata miyo ng'ato nindo. Yien gi affect iluongo ni central nervous system. Igani central nervous system ku ema tero wach mwalo ka rayonge kucha mondo chung. Koro ka yien gi ose depress na nervous system, koro onge kaka inyalo chung maber. Erokamano ahinya daktari. Wantiere kod picha maber mokalo, wantiere kod picha moro maber ka mokalo nyakwara Mugi Ajwang' ma kapok wakao yweyo tadwa ni mondo mi igoe wang'i gigo manyalo kelo nyao mar duong' joma chuo mana kaka ne daktari opimonwa kacha. Waneno kacha ni tuoche kata chandruoge kaka obesity, tuoche mag ratil mamaglo mag del, tuoche mag adundo, tuoche mag sukari, tuoche mag pressure, yedhe mopogore opogore ma ji tiyo godo, samoro kata hinyruok kata masira bende nyalo kelo chandruoge makamagi. Ranyisi mage ma kineno to onego beni chich koso ma wanyalo wacho ni gima obvious huyu ok wanyalo wacho kamano. Daktari biro nyiso ni ranyisi ma kineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni gimoro osechako bed marach. Yeno wakao yoyo ka waduogo to kanyo e mwachako godo, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies za patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more. Na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano a pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod duot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Ticha beach kocha kure saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga, kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kamela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Nyaka kamwagike no nyakwara mugia juang yudo ni kare en chandruok mamako joma chuo matindo nyaka madongo. Wayudo kacha bende ni ne joma tindo gigo manyalo miyo gibedo kod chandruogni, kae to ne joma dongo ma higi osechopo 40 kadhi nyime bende wayudo gigo manyalo miyo ng'ama dichuo bedo kod nyao mar duong'ne. Daktari opimonwa kacha bende ni samoro kineno kata kichich to ber ka imanyo kony to kikitlingo alinga ni ang' wich kuot bro bari ndasi ang' nokel chandruoge mamoko mopogore opogore ma bende pod wabro medo yudo kaka wamedo sudo nyime kod chendo ni. Daktari okipimnwa ni watiere kod kidienje adi mag erectile dysfunction kata nyao mar duong' joma chuo. Koso en kidienje achiel kamano ni en erectile dysfunction koso gipogore e kidienje mopogore opogore? Gipogore e kidienje mang'eny. Gimanyalo nyiso ng'ato ni nitie shida. Pile ng'ama dichuo kochopo kogwen to ochung'. Mano kawaida. Ka kori neno ka ichung' kogwen, to en gima nuoyore to nyaka ing'e ni nitie shida. Mano chakruok mar shida mantie. To samoro ichung' to ogore piny. Samoro kichung' kabisa. Gik makamago kineno to nyaka idhi daktari. Kamoro kichung' tidwa riwore gi minot to kata kapok ichopo tisetieko osegore piny. Mano nyiso ni nitie shida. Kamoro bende kita kinindo gi min ot tidhi adhiya to okitieki gima wuok onge. Mano nitie shida. Koro dware ni kineno gik makamago to nyaka idhi daktari. Kik chak nyiewri gi yien ni adwaro. Daktari ema ng'e nang'o momiyo gini timore. Koso en tuo moro ema nitie. Koso nitie kata yath moro michamo ema kelo ma. Koso en wach manade. Emomiyo kineno gik makamagi to dware ni idhi ipenjo daktari gima kama tima. Eka wang'o noni okaw historia kaka chalo eka ang' onyise ni gima timore kodi en magima tinyalo konye kama. Ero kama na ahinya daktari. Pimonwa kacha ni nitiere ranyisi makineno to onego beni chako chich. Kuom ranyisi kaka ng'ama dichuo onego beni dende timore seche mag okinyi kata seche mag kogwen. To nitiere daktari wacho ni ma en kidienje achiel koso ma en mana process mar chandruogni ma owuoye mar erectile dysfunction ni. Ma ochako mana matin to medo sudo makoro ok onyal chung' kata matin koso. Onyalo chako matin. To moko to bende bera to kagir kragi. Daktari, wik achiel okane kachalo ng'ama dichuo. Mano bende timore. To mabiro mos bende nitie. Chiel bende nitiere. Thothne gima kelogi en gik mane wawacho kaka lifestyle, yedhe ma watiyo godo koso en dend ng'ato kaka ochwere. Koso tije ma ng'ato tiyo bende. Kata ma wawacho cha gik ma bende ma okanyiso en nitie stress, kind anxious, kata depression.
mago psychological issues. Psychological issues. Kamoro nitie conflict e ot, kamoro nitie shida kar tich, kamoro ka na financial problem nitie shida mar pesa nitie, kamoro nitie maundu mang'eny matimore e family. Mago nyalo miyo teko ma dichuo rum. Mulna psychological issues daktari, dangni mag paro, dangni mag pacho kata dangni mag ot. Nikech ka nipimonwa kacha ne wang'iyo kacha leche mag remo mar duong' ma dichuo gidwa chalo kod mag obwongo nigi tindo mokalo. Koro kotinde kod tuoche kaka mag pressure manyalo miyo leche go medo bedo matin. Tudruok mar rochruok mar duong' ma dichuo kod paro, weche mag pesa, weche mag puothe, weche mag nyithindo, dangni mag paro mag udi. Ere kaka motudore kod weche mag remo maringo machopo nyaka duong' ma dichuo? Ok ing'eyo ni mondo ng'ama dichuo chung' en gik mang'eny madhi nyime. Nitie gik madhi nyime obwongo, nitie gik madhi kaka remo ringo, kaka nerves chalo, nitie kata kaka muscles mag iluongo ni mag pelvis, muscles kata muscles mag rayongi. Magi te oriwore. Koro ing'eyo ni ka obwongo nigi wasiwasi, koro ok onyal oro message piny kucha mondo gik ginene chembe mamiyo erection chakore, iluongo ni nitrous oxide manie leche mag remo ka. Leche mag remo nitie gimiluongo ni nitrous oxide. Nitrous oxide no ema relax leche mag remo momiyo remo donjo. Kakoro mano ok nyal chopo nikech onge message moae ubwongo kodhi mwalo kucha. Koro ok inyal erect. Get the central nervous system depressed. Mano en point madwa ni nyikora mogi ajwang'o mak maber ni nyalo bedo kod dangni mag paro, tungni mag udi, tungni mag ngimani, weche mag skul, weche mag pesa. Ka obwongo onge kod kwe ok obi bedo kod teko mar oro ote monego bed ni ore fuoni mag del mopogore kaka duong' jomachuo mana kaka daktari opimonwano. Seche mineno chandruogni daktari opimonwa kacha ni kik item ni dhi nyiewo yath kendi ni dwa ni mondo mi ithiedhri kendi, tem matek mondo mi ne daktari en mod bro ng'iyo ni debe ni chandruogni oa kanye. Dobed weche mag lifestyle, kaka idak, kaka ichiemo, dobed weche mag trauma, hinyruok moro ma samoro ni yudo, dobed weche motenore kod ratil mag del, diabetes, kod pressure, kod weche makamago koso korka obro chako thieth koa gi kanyo. Ma anyiso wa daktari ni gini nitiere kod thieth ne, donge? Nitiere kod thieth ne. Erokamano ahinya. Owacho no kacha nitiere kod thieth ne, thieth chal nade? Ibo yienwa mondo mi wakaw yueyo bang' thuolo machuok mokalo, wabro duogo kendo wabro yawo line mondo mi kapo nono ni nitiere kod penjo moro amora tipenj laktar. Daher mondo mi aparni ni chenro ni mar penj laktar ikelonwa kod CIC Group, ngimani en mwanduni. Penj laktar ikelonwa kod CIC Group, kama wacho ni ngimani en mwanduni. E kambi mar okumba mar CIC wantiere kod yie ni okang' moro amora mar ngimani dwaro thieth makare ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mabiro rito ngimani. Kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth minindo e od thieth, klinik mag mine mapek, thieth mag lak, thieth mag wang', nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ni yudo masira nono maonge chudo moro amora nyak mar omenda manyalo romo $1,000,000. Ne jowa ma higi oseniang', wadendo kacha ni higni mag aeri, seniors, wantiere kod seniors Mediplan bende dhi bedo jakori e higni mag aeri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama kamoting'o nyaka riti
pacho e seche ma intiere kod midhierni mamoko. To ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, CIC Copcare Medical Cover emowinjore kodi kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani, rit ngima nyithindi, rit ngima jogi kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Ne wasewinjore ni gima adwani mondo mitime na chiel, adwani kaw okang', adwani mondo miyud okumba mar thieth kod CIC odiochieng' ma kawuono. Kikaw simbi tioro ote machuok kindiko kacha ni medical cover. Ndik ni medical cover katiore namba mar 22471. Kaw simbi ndiko ni medical cover tiore namba mar 22471. E kambi mar CIC en wacho gitimo. Kik idhi mabor, kik isudi, waduogo kama dhi online mondo mipenj laktar. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Mar Yesu teko kumuono mar Kristo bonyeza star 860 star 416 hash to parnia Ramogi TV ene od jower duto Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge? Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o? Ka yieng' sachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ka jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Hey, Juri. Stop it. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Inikolo ranga nengi mana. Angi gimora mora. Tachal kama onge gimoro. Sende makelo gi gin mag mula. Enango. Kawuono kidagweyo gi. Ng'ato nyisa gima timre kae. Ere kaka Sarpanchi nyalo timo gima chal kama? Mamsi, abro wacho ni gimoro amora. Ng'ata kae mong'ere mana kaka nyathi mabathe ok nyal yudo hera. Gima gin giyudoga en akweda kende.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo nyao mar duong' joma chuo ma bende waseneno ni en chandruok mamako joma chuo chakre rawere ma pod tindo higni 20 nyaka higni 70. Gik makele ema nyalo bedo ni opogore. Daktari nonyisowa ni geno nitiere nikech nitiere kaka inyalo thiedhe koseng'e ni en ang'o ma okele. Wadwa ni wadonje weche mag thieth, to kapok wadonje weche mag thieth, daher mondo mi apare ni waseyaw line. Beda thuolo go simu, ndik ote machuok, ndik SMS mondo mi ipenj laktar nikech penjo eng'eyo. Jolo bende nogo ngero ni kia kelo chandruok. Daktari wang'e ni weche mag thieth mag chandruok ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono ni. Thieth chal nade? Nitie thieth mopogore ma nyalo konyo yeo mar ng'ama dichuo. Mokwongo wachako gik moko ma yot timo, kaka timo exercise. Nikech kaka wacho, mondo ng'ato yeo, remo nyaka ringi midhi rayung mar ng'ama dichuo. To remo ok nyal ringo ka ok itim exercise. Koro nyaka itim exercise regularly. Mano mokwongo. Mar ariyo, ka in ng'ama madho ndawa, madho ndawa nikech ndawa kelo shida mar leche mag remo. Omiyo leche mag remo bet matindo ma koro remo ok nyal ringe. Kimadho kong'o asasa, madho kong'o mang'eny, mano bende dwaro ni mondo koro iwe, nikech kong'ono depress central nervous system. Nyiso ni koro obwongo koro ok nyal tiyo maber. Obwongo ok nyal tiyo maber, yeo bende koro ok bibetie. Mago gik minyalo timo. Kendo chiemo, idwa ni chamo fruits mopogore manyalo kelo resruok. Kaka alodhe bichalo alodhe mag kienyeji gi ber. Kendo gi fruit kaka wachono bende ber, nyalo konyo. Mago gik minyalo timo kawaida. Koro kochope kar tuo, daktari nitie kaka daktari nyalo konyo e wechego. Nitie tablets ma ka daktari ong'e gima chandi, ka en high pressure ni kaka ithiedho, ka en diabetes ni kaka ithiedhe. Kendo nitie yien minyalo nyiew mag tablets minyalo muonyo. To yien mimiyi mimuonyo gi, daktari emonego ndikni kendo ndikoni correct dose. Ji mang'eny aneno kabiro kaka koro ne gisemuonyo yien gi mopogore. Koro ok inyal konyori nikech ichako gi yien ma ok ber, ma ok onyisi gi daktari. Koro ber kiluwore gi yien ma daktari ondikoni ma nyalo konyi. To bende inuang'o ni kichamo yien ka daktari omi prescription, tidhi chame marach, to bende onegi nikech yien gi eki nigi influence e adundo. Kichame marach to adundo nyalo chung' mi ilal ngimani nikech ichame ka ok kaka in mihero to kaka daktari onyisi. Kendo daktari biro miyi dose according to your stage. Inyalo chaki dose mapiny tiidho kod mos. Ka yien moro ok ti, inyalo lokni moro within the safety region. To kichame ma ok daktari onyisi, to nyaka hinyri. Koro kitiyo gi tablets to tablets ok ti. Nitie bende yore moko minyalo timo. Nitie sindan minyalo chuo e rayungi, to en sindan ma dos ma daktari ema miyi. Kichuowe
ka ok nyalo chuoye kama rach mi hinyri. Nitie bende gadget moro luongo ni vacuum erection device. En gima ikete e nyimi to nitie pump migoyo. Kigoyo pump no to ywayo remo donje e nyimi tae islip raba moro. Koro raba no raba no miyo remo ok dogi e del. Koro weyo ka koro iyewo maber. Kamano bende tamore, to be nitie operation maduong' mi iketo ni gino ni iluongo ni prosthesis. Prosthesis gin tubes moko mag silicon minyalo yang'i tiketo ni to tiya tiya maber. Nitie moko ma nyalo donore, nitie moko ma nigi pump mi iketo gi pump. Kasa ma idwa nindo gi jaot igo pump no tae inwango ka koro duogni ochung' maber. Kisetieko to nitie kamidiyo to chako podho. Koro nitie yore mopogore opogore mag thieth mag shida mag rito ot. Nitie yore mopogore opogore mag thieth. Daktari chako nwa kacha dhi nyime. Aneno koketgi e picha kanyo ero. Tablets oketi, rectal device bende oketi, silicon prosthesis bende oketi kanyo. Mago e kaka itimo this treatment. Magi maduong' ka en ni in owuon ema nyaka ikwong ikawo okang' ma kapo nono ni ok exercise ga ichako exercise mana kaka daktari opimonwa cha. To kineno ka ok dhi maber nyaka ing'i tichiemo nade, diet ni chal nade. Daktari opimonwa kacha ni alode kaachiel kod olembe ber mokalo kuom ngima joma chuo. To ok joma chuo kende en mane kaunwa keto maino kuom joma chuo. To alode kaachiel kod olembe nyaka joma chuo cham e yo madwarore. Kopogore kod mano wacho ni nitiere tablets kata tembe ma inyalo mi ng'ato, nitiere sindene ma inyalo chuo, nitiere pump ma inyalo ti godo, nitiere yore mag therapy mopogore opogore minyalo ti godo mondo ng'ato oyud konyruok. Daktari pimnwa ni seche ma ng'ato yudo thieth kuom ranyisi kapo nono tiyo gi tablets kata kotiyo gi sindan, ere kaka onego bed noritore e diere ma entiere e thiethni, kata gigo moko onego bed notimo, gigo ma onego bed nobedo godo mabor kod weche ma kamago. Ka inie tablet to tablet awacho nyaka ndikni gi daktari nikech nitie kamoro ka in gi shida mar adundo. Nitie yath moro michamo mamiyo adundo nwang'o blood supply. To kikawo tablet mar erection cha ichaki imede mani ng'eni negori. Emomiyo daktari nyaka miyi tablet mitiyogo. Tablets go sometimes samoro gin ga gi side effect. Samoro nyalo kelo wich bar, samoro nyalo miyi athung'a, samoro nyalo miyo dendi ok winj maber. To kamano timre tidok ir daktari, idhi nyiso daktari nawinjo kama. Nyalo lokni yath, inyalo lokni dos mana kamano. Ma yath kik ng'ato nyiew kende, idhi ir laktar to nyaka ing'i dendi bende ka ineno ka gimoro ok dhi kodi maber ahinya to dok ir laktar mondo mi olokni yath kata ong'e ane ni chandruok nyalo bedo kanye. E seche ma ng'ato tiyo kod pump, daktari pimnwa ni pump ni upimo ne ng'ato kaka onego bed ni tiyo kode, ere kaka ng'ato onego bed ni misuse pump kata kanye ma kitiyo kode manyalo kelo ni chandruok to onego bed ni koro idoke tiyo gi pump chien. Koso en na koro pump ibo tiyo go kamano nyaka chien. Mano mana ranyisi achiel. Anyalo wacho ni pump ni kaka wacho ni kisetimo pump to okrieto vacuum tae remo donjo e rayungi, tae nitie mpira mi slip to donje e tie rayungi koridong ka koriere. To konego bed ni bang' kusetimo gimonego itim tiweye, onyalo kelo ni shida
bende waneno ka nitie jomoko ma misuse rings go eko. Okawo kata mana chuma moro orwako, koro oweyo budha minga, koro nyim ng'ato kuot, chuma ok nyalo wuok, koro nyiso ni nyaka teri osiptal ing'ade. Mago gik ma ji ok onego tim. Pump ni daktari ema nyaka nyisi kaka itiyo kode. Bende itiyo mana kode sano, kisetieko tigole, nikech ka ok igolo ring miketo cha, ting'e ni blood supply, remo koro ok dhi kucha, remo bende ok wuogi, ing'e ni koro gini biro tho ka. Emomiyo ok onego iweye aming'a. Kanyo ero ni kati ikete godhiambo tidwa bet kode nyaka okinyi. Pana. Koro chalo gimoro kaka nitie medicine miluongo ni tourniquet. Tourniquet en gima ing'iyo go sa. Kikete kokadho seche 2 chak igole mondo blood supply odhi. Otherwise, muscles, cells mag del biro tho. Nikech koro blood supply onge. Daktari Joluono gongero ni geng'o ber moloyo thiedho, ni sinyisowa gigo manyalo kelo chandruok ni kora pani kamwa bede kata kaka nyikwara Mogi Ajwang' inyalo ng'eyo gigo ma kitimo to nyalo duoko ni thuolo mar bedo kod chandruok ni chien. Kata kamano parne giuru kata ging'eyo ere kaka wanyalo geng'o chandruoge makamagi kaka weche mag erectile dysfunction mawuoyegi. Awacho kaka wanyalo gego gi apani asenyiso kaka timo bet having a good lifestyle, exercises, diet, consulting daktari when you suspect yourself. This is how you can prevent these things. Mane kaka inyalo geng'o yore makamano. Chiemo maber, chamo alode kaachiel kod olembe, exercise, duok paro chien, dang'ni mag paro minyalo timo ok inyal timo bende werigo nikech chandruok mar paro ang' nokelni chandruok nyaka mag mawuoye kaka mag erectile dysfunction. Daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kata namba mar simu bende inyalo miyowa wanyalo duoko erokamano makende. An gi clinic Aga Khan Hospital. Aga Khan Hospital, Doctors Plaza, door number 5. Kendo Kisumu Specialist Hospital, 4th floor. Wende ge mayudora clinic days and Monday to gi Wednesday. Maka wadwari tu abia kuno kikwago simu. Simu oyo simba and 0720 299 505 nono abirio ariyo nono ariyo ochiko abich nono abich. En simba aya oyao inyalo gochona saa asaya. Erokamano mane ofisa. Erokamano ya profesa wadoko erokamano makende kendo adoko erokamano kuom kawo thuolo mibiro igo kod nyikwara Mogi Ajwang' mbaka ipimonwa gigo manyalo kelo chandruoge kaka mag nyawo joma chuo kaka inyalo thiedhgi kod bende kaka inyalo geng'gi. Erokamano mathoth. Ne oganda wa mantiere chuny boma ma Kisumu e studio ma Kisumu. Ne oganda mantiere studio ma Kisumu bende wadoko ne erokamano makende kaachiel kod jogo mantiere godo e studio Nairobi ka kuom keto chenro ni obedo kare. Ne director na Alex Obado erokamano, ne jogo picha mawa kamoting'o Lea kaachiel kod Lange erokamano mathoth. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni kik obed abeda mbaka to bed gino manyalo loko ngimawa. Tim gigo ma daktari owacho, chiemo makare, exercise, duoko chien weche mag paro, kae to weche mag neno pornography kata kaka ne daktari pimonwa cha weche mag masturbation nyaka ji duok chien, nyaka uwe kaka rawere mapod tindo mondo mi kik bibed kod chandruogegi e ndalo mabiro. Ne producer na Papecho Koth erokamano makende. Anilunga ni Ruth Otieno, orituru masani kawawacho ni ngima en mwandu.